Komiti mar thek e kind od bura mamalo kod od bura mar Senate ewi pok mar omenda ne sirikal mag counties romo kendo kuom thuolo mar adek mana ka romo mokalo romo mano kawuono bende opong' gi ywaruok e kind senators kod jood bura ewi paro mar sirikal duoko piny pok mar omenda ne counties nyaka siling bilion 380 kowuok e bilion 400 mano okete chik mar omenda mag 2024-2025 mano owito oko. Senators oramo ni counties nyaka yud bilion 400 e kinde ma jood bura to osiro lwedo bilion 380 ma oket tenge kod migawo mar omenda. Watudre kod Chris Owino e yor simu mantiere e od bura. Onyiswa ni to chal nade. Chris, agao ni riyo makare nyiswa ni to twak mabende osekelo ywaruok e kind Senate kaachiel gi od bura dhi nade nyaka sani. Chris Owino kotendre kod pogo omenda ne counties mathur kae. Erokamano Lydia, mana kaka iselero en bura mar thek e kind piny owacho mamalo kaachiel kod piny owacho mag counties kalure ni nyaka sani sirikal mag counties pok oyudo pok margi mar omenda e hik omuom mar 2024-2025 mabiro kalure kod ywaruok e kind od bura man malo kaachiel kod od bura mar Senate ewi pok ma counties onego bed ni yudo. Ywaruok ma kamae Lydia biro kalure ni chik mar omenda mar 2024-2025 ne owit oko bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane kwedo paro mar chik makamano kendo mane ochuno sirikal mondo owit oko paro mar chik makamano. Bang' kane sirikal osewito oko chik mar omenda mar 2025 ne ochuno sirikal mondo chak tiyo kod chik machon mar omenda mar 2022-2023 mar choko osuru e chwalo chenro mag dongruok. Kalure gi mano, migawo mar omenda ne owacho ni migepe duto mag sirikal obed bad migawo mar doho, obed sirikal mamalo ka the executive kaachiel kod sirikal mag counties nyaka od bura ibiro ng'ado opuk margi mar omenda piny kata ibi duoko opuk margi mar omenda piny nikech piny owacho onge kod omenda mano onego bed ni miyo migepego moromo ne onego bed ni mano timore ka ne oni chik mar omenda mar 2024-2025 tiyo. Kata kamano kalure ni chik mar omenda makamano ne owit oko manyiso ni sirikal ok nyal choko pesa moromo mar miyo migepe duto mag sirikal omenda mane onego bed ni giyudo. Mae ma osebedo wich bar maduong' kendo ywaruok mapek e kind od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate. Od bura mamalo ne oyie kod paro mar migawo mar omenda mar duoko piny pok mar omenda ne counties kowuok bilion 400 nyaka bilion 380 ewi chik omenda mar 2000 kata paro mar chik mar omenda mar 2025 counties ne onego bed ni yudo omenda maromo bilion 400. Mano omenda mano onego bed ni imiyo counties bilion 400. Kata kamano bang' ka chik mar omenda mano ne osewit oko, sirikal ne owacho ni counties ibiro duoko pesa margi piny nyaka bilion 380 nikech onge chik ma gidhi tiyogo mar choko osuru moromo mar miyo counties medruok gi omenda maromo bilion 20 mondo giyud bilion 400. Koro senators to wacho ni kalure kod chik ma pacho kae en ni poni piny owacho kata ponono ni piny owacho orem choko osuru madwarore, onego bed ni sirikal mamalo ema kawo ting' makamano ok onego bed ni ichwalo ne sirikal mag counties ka giwacho ni sirikal mamalo ni kod yore mathoth mar choko omenda kendo yudo omenda kipimo kod sirikal mag counties. Mano emomiyo ok onego bed ni ka nitiere ng'ikruok kata dok chien e choko osuru e pacho kae, ok onego bed ni sirikal mag counties bende kawo ting' makamano. Mano ting' monego bed ni kawo kod sirikal mamalo. Mano en chung' mar senators. Mano chung' mosebedo kikawo motegno kod senator ma Migori Eddie Gisheru Okech ma osebedo kanyiso komitino chakruok romo mokwongo ni counties ok nyal kawo ting' mar yudo pesa matin nikech sirikal orem choko pesa mane gidwaro, ka wawacho ni mano ting' monego mi sirikal mamalo. Jo od bura to kaka kamano to kawo chung' motegno ni counties ok nyal med omenda maromo bilion 20 mondo giyud bilion 400 e hik omwom ma higani nikech
piny Kenya kalo e midhiero. Mokwongo, chik mar omenda ne owit oko, manyiso ni sirikal ok nyal choko pesa mathoth kaka ne gigeno, ponono ni chik mar omenda mar 2025 ne oket e tim. Koro gikwayo counties mondo yie kawo bilion 380 e hik omwom ma higani, to ka weche osebedo maber ba kal chik mar omenda mar 2025-2026 higa manyien, to ibiro medo gi bilion 20 mondo giyud bilion 400 e hik omenda manyien. Sani gikawo bilion 338 nikech piny Kenya kalo e midhiero mar omenda. Mano ema pod kelo ywaruok ma e kinde ni komitino okwayo jofwambo mondo gidong' ka gigoyo mbaka kigen bang'e thuolo mar dakika 30 to gibiro luongo jofwambo mondo gilerwan to bende gisewinjre kose. Po nono ni ok giwinjre, piny owacho mag counties biyudo midhiero nikech ok gibiyudo pesa mar tayo chenro mag dongruok kaachiel kod chulo jotich maggi. Ma emomiyo bura ma kawuono nyaka chop e winjruok mar reso county. Ka ok gichopo e winjruok, jopiny kod sirikal mag counties biyudo midhiero mar omenda. Lydia. Erokamano nya Chris Owino, geno marwa en ni dhi luwo na wachno machiegni ahinya kendo ang' nwayo thuolo mar yudo kuku mar wach na nyane ji neno marwa kogik kanyo e weche manyien mag odhiambo sa 1 gi sa 3.